en piny mochiwo thuolo ne dinde te mondo nya kaka dwarore. Wacho ni nitiere right of worship. Right of worship and it's a secular state. The ngere wacho ni en secular state. Ngeche ni chiko mar Kenya mokwongo osepogo ni sirikal bet kacha, kanisa bet kacha, and then wan mobiro to wacho no okay. Kokoro my position wa kaka kanisa kata kaka josalam onego waket sirikal tesre nango to wafuono ka kod kacha kod kacha. Kata kao kamano to bedo ni bagni no kendo rondruok no sebeti jomo onego bedni timo gino mar ang'ongo mokwongo en josiasa kotelnegi kod ker. Nikech ndiko e kitabu mar mokwongo mar Samuel sura 13 kare 9 ing'eni Saulo odhi ma wiyo wil kod tich ne monego beno tiyo en jatend piny en kingi tigeni odhi mo nywando mo kaw nyaka tije janabi miluongo ni Saulo ma en modhi motimo misango omiyo ker onengo ng'eni an onengo bena ringo ka to kase ringo ka kaka ker kochopo weche mag alam tawene jogi to bago to wan wabet piny mos to jogi telonwa lemo to wago na mena Nyasaye otelo to kakoro kere monywandore makoro tiyo tich machalo tich ma Saulo ne timo modhi mokiro Saulo ko Nyasaye nokwedo Saulo ma nowacho ni nikech itimo mani chunya ojok kodi kendo bro yecho sirikal mari. To mar ariyo bende jomo onego bedni go ndamo chien ahinya gin jodolo onego bedni ng'eyo ni onego bed nadhi tachopo kae. Waseneno ranyisi mang'eny bishobe mag Catholic koternegi matokni chieng' miwalo gi bedo bishobe moko seduoko giko ni no kwadwar jo Kristo wanyalo omiyo mano kwadwar ng'eni sama itimo mano isegoro laini ni okadwa ni soyo ofuko. Waseneno bang' ka ne wakier matin kaka Anglican chien kacha bang'e no Archbishop Ole Sapit obiro molero moko ni no josiasa ok go arambe kanisa ka gibiro gikele margi mos kaka nwakelo to wach mar lando ni yo mashima ng'ano goloma mano bende en goro laini mar miyo josiasa koro ok bitiyo gi kanisa mar mako ji jodolo kata gi jolemo. Waseneno bende kuonde ma opogre ka ji bedo kod dikruok lendo miyo jodolo wetena emate moywak negi koth dhigo wa mbele ka odhi bedo mapek mbele